diponi oket gima iluongo ni World Development Fund, kata kaonge World Development Fund to ket chik moro masani pod waneno od bura mar Senate, oket chik moro niya 30% mag pesa mabiro e county nyaka keti iori kata opog thenge mondo opogne ward ka ward pesa moromore kodgi. Mano ing'eni nyalo miyo development odhi e ward mondo, nikech ing'eni kopo ni ward moro ok oyudo development e higa ma pesa okele, to ng'ama ipenjo ok en governor, ichako gi MCA ni yawa ne wayierou to ok tinwa ka. Koro ka samoro kata kuom higni 5 kaunti machalo kaka Migori County kin gi bilion moko kata 12 madonjo e kaunti e yore mopogore opogore, e yore ma malo, e yore ma bende samoro additional revenue moro biro, World Bank okelo pesa moko, nitiere on source revenue. Ka in gi higni madhi higni 5, manyiso ni almost in gi 60 billion. 60 billion no, bilion 60 no endo dwani kane ber ideally kisegolo kata wach kane igolo bilion 4, mikawo bilion 4 ngendo tiketo osara michulo ji e county te nyaka MCAs nyaka jotije mag county, dong bilion 8 mar development. Kodong bilion 8 mar development to in gi wards 40 e Migori County, to nyiso ni bilion 8 modong go eko onego bed ni kinone piny to onego bed ni at least every ward million moko 200 odonjo ward ka ward. Mondo nyasiem e ward moni yawa ward ni endi tano ka million 200 moro donjo. Ka onge to ng'ama kungo tho ma e lwet japiny en mana MCA, nikech imo penjo ni ang'o development ok bika. Koro gima MCAs yogo maduong' kabisa en equitable development kata equitable distribution of resources mobiro e county madhi e wards maggi. Gini kelo tulo e kind governors gi MCAs, nikech MCAs koseyier jopiny neno ni gimeja kel dongruok, to gikelo madongruok ka gitimo oversight makelo dongruok e kor gwenge maggi mag ward go eko. Magi e problems maduong' madongo kabisa. Kaso mogik en na weche mag mibadhi e executive. Gido kasa mo mibadhi ng'eny gi governors moko, to ka MCAs openjo to ni kumalere koro lwenyo chako wuok kende kinde kanyo endo. To samoro MCA onge gi pesa manyagore gi governor e yo mopogore gi mana yo ma chik dwaro. Koro weche adek gieki e weche mathago governors gi MCAs kabisa. Ang'a osemonou kelo chik moro manyalo konyo governors kod jolup maggi? Waseneno